Erokamano, dwe winjo pachi ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudowa. Ywaruok e kind jood bura kod sirkal mamalo ewi deko mar omenda mag dongruok mag kuonde chung' od bura mar NG-CDF koro ochako nyono okang' machielo bang' moko kuom jood bura go buogo rocho chenro mag sirkal e od bura. Jood bura yango ni pok giyudo pok moro amora mar omenda mar NG-CDF mariko muom mar higa mar 2024 nyaka 25 karo doko ni migawo mar omenda to dhi pedho budget manyien dwe mar auchiel higa montiere ni. Kaka jafumbo marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler, jood bura go lero ni gedo mag klese, sikunde JSS kod basari ne jopuonjre osekwamo kaluwore gi deko mar NG-CDF. Weche mag gwerok e kind jood bura kod sirkal mamalo ochako liero e alwora mar od bura kaluwore kod leo mar sirkal e chwalo omenda mag dongruok mag ute chung' od bura NG-CDF. Maonge dewo chung' magi mag siasa, jo od bura oriwore kendo jiwo jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo chwal omenda e accounts mag bengi mag ute chung' od bura magi mapiyo kaka nyalore. Sano dong dwe achiel gi nus to financial year rumo, to pesa mosechiw mag basari en around 46 million. Mama no kabisa nikech bursaries, most of the constituency kaka Kasipul basari kende en 75 million. Koro budget marwa osesot list ji okwanya chulo ne nyithindo basari to sani koro en dwe madhi mar ang'wen. Koro wakwayo ni sirkal otim mapiyo kapok nyithindo a school grit pesa. Kiweyo basaries nitie budget gero schools, libraries, ng'iewo buses na kadhalika. Mago bende ginyocha gin ma financial year ni koro gikwamo. We want nothing but money, because this money is meant for children, bursary, and even those who have done business with us. Those contractors, you know, we deal with the small contractors. We don't want to run the pain like what the counties are doing, where you have people who have worked for the government and you cannot pay them. Sekta mar somo wachore ni ema oseyudo chandruok mapek kaluwore kod deko mar omenda mar NG-CDF e kinde ma jopuonjre ma ok anyuola mochando mosebedo ka yudo kony mag basari koro kuomgi omoko erot. We have the CBC program. We need new classrooms. Most of the learners do not have adequate learning facilities, and it is affecting us. We need to construct laboratories. We need more classrooms, and the delay has really affected the CBC program in this country. Kata odoko ni odong dweche ariyo kende to sirkal lungo hik omuom mar 2024-2025 onge omenda moro amora mag dongruok ma sirkal osechwalo ne ute chung' od bura duto 290 e pacho kae mangima. Jo od bura kata kamano opogore e paro e wi gima dikel deko makamano kamko kuom jo od bura to wacho ni sirkal mar Kenya Kwanza komiyo pek chenro mamulo japiny ma kawaida. Their cash flow is okay, but the priority is the issue of going on top of the roofs in the central Kenya, in Nairobi. That is where the budget of Kenya is being spent. It's unfortunate that the president has decided to overlook NG-CDF and prioritize mobilization in different parts of the country. It's a shame. Kaluwore gi deko makamano, jo od bura koro buogo mar nyono piny chenro mag sirkal e od bura mar chuno sirkal mondo chwal omenda mar NG-CDF ne ute chung' od bura mapiyo. You know, we have a nuclear code. You know it. We have a nuclear code to unlock anything as members of parliament. You know it, my brother. Moko kuom chenro mag sirkal ma jo od bura nyalo nyono piny e od bura en budget maduong' mar 2025-2026. Lweny mapek mienjo e kind od bura kod sirkal mamalo bang' jo od bura buogo rocho chenro duto mag sirkal e od bura poni migawo mar omenda okochwalo omenda mar NG-CDF e ndalo machuok mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Jood bura